machuok. Mati timo nango. Yen nitie yen madwa pi mang'eny. Yes. To nitie yen madwa pi kiasi ma kosemoko to endelea maber. Koro ema sama wachako ta wuoyi wache yen mopogore opogore. Wacho ni nitie yiend olemo, nitie yiend bao, kadhalika. Koro kipidho yen onset of rain kaka Nyanza kasa nitie yen matimo Nyanza maber. Nitie ng'at moro naneno, aseneno ji ariyo Nyanza kawuotho moketo woodlot. To woodlot magiketo kata puodho magipidho yen spacing maricho, then gikiko indigenous gi exotic karachiel. Koro adwaro ni emphasize ni jin indigenous trees go ber. Kipidhe bukoth olal en hadi kano dongo Nyanza inwang' kodongo adonga en nyalo kawo gini mang'eny dongo. But nda wacho ni kineno kipidho kodhi mok tim maber ma kawo gini mang'eny dongo to pod inyalo timo gima waluongo no vegetative propagation. Yen mopidh gi vegetative propagation kawo ndalo machuok kadongo. Koro indigenous trees kipidho kakoth olal to nosemoko tinwang'o ka obro obro stymili oro cha makoth moro kabiro to boro nwang' kapod entie. Oinge exotic trees madwaro pi mang'eny nyaka timang'o kaka dongo. Koro indigenous trees gi gin mage Luoland ka ji ng'eno weyogi. Wan ji kaka gik moko kaka chwa. Chwa ne yath maber kabisa. Chwa ni ji ne tiyogo nyaka chieth chon. Nyalo nang'o nyudi ni nyuk chwa ikia gimomiyo mama ni nyuk chwa. Noloso ich digestive system kadhalika. Koro chwa no dware ni waduog indigenous trees gi. Nitie yien kaka yago. Ng'e yago ma Wakikuyu luongo ni moratina. Yago ne ng'eny gweng'. Yago manigi tunde maboyo boyo ni. Joluo wacho ni yago kopidh yago. It is true onyalo dongo through rootings. Nong'o ni yago ni kato oriembre bodhi odongo kamoro oluwo pi. Eno kuma yago nitie kikunyo tinwang'o pi. But research was enwang'o ni kothe cha be kitimo kipidho to beti. Koro okirit ni rootings go ntimre nyaka bi dalani. Kiero yago to pidha gima biro timi onge. Kothe nitie kidhi Kefri tiyudo nyiew kothe pi. Moko ne wacho ni yago jajuo. To yago no bende en yath machiedho. Wan gik moko kaka sogo maitha, wan gik moko kaka baki. Mago yien mabeyo kabisa no indigenous manene inwang'o nene ji tiyogo kata chieth chon. Sogo maitha ga baki no kipidho in the onset of rain kata ka koth olal tibro nwang' kokotwaye. Inwang' ko o fight nikech mano en environment ne. Joma masani inwang' kadhi ornamental sana gi exotic. Exotic okipidho ka koth olal tinwang' ko koth dhi kode. But nitie kin gupi ka koth olal pod inyalo water. Nyaka bed a certain time osemako makoro okotuo. Jomoko bobiro gi improvise inwang' ka gikawo chupa moro mwamodho go pi to gikete pi to gitucho. Then gisoyo wuolok koro pi oga roots ma yien go mos. That's another way. Nitie yien gik mang'eny matiyo mondo yien omak. Koro you can water ka koth olal. Timo watering, nitie irrigation, gik mang'eny. Then apart from that, kik we will put the fruits. Fruits gin yien. Avocado, maembe, macadamia. Nadhi or Embu koni, nitie part of Embu mang'ich. No Meru, nitie part of Meru mang'ich, nitie part motuo kabisa. Part motuo cha inwang' ka gipidho gik moko kaka macadamia. Environment makacha gi Nyanza okopogore ahinya. Koro ahimiza jowa be gitim forestry kata pidho yien as a business. Kigiranga koro gipidho yien kelo koth ang'o. Ipidhi yien high value tree ma seche moko nyalo mi pesa. Jomoko wacho na pidho maembe mang'eny taonge market ang'o. Yes. Pidho avocado mang'eny taonge market. Before kapok ipitho to dwani gima pidho ni
anyalo use kure kipidho yien ipitho Yes. koro pith kidwa chamo dala to zaken ma business research tie jo mang'eny makawo ga maembe go king'e ni produce maembe maber rang market mondo ai tiket maembe maber ok iket maembe tiela paro ai tiwacho ni onge market ke joma biro ka kawo maembe go biro gi lori imie nus lori ano duog next year kano duog koro time commercially Yes. to time commercially to nitie yien kaka macadamia macadamia ben yien minyalo pidho otuo lakini macadamia no en very hardy kodongo to market ne nitie kata EPZ ka ti kambi mang'eny manyieo macadamia nuts go kaka wanda nut jango nut ging'eny ka giwinjo ni go macadamia no gibiro biro macadamia kila yath achiel nyalo golo ni 150 kilos to 200 kilos kolwar piny nuts lego tiuse at 200 shillings per kilo luwore go market koro kama yath achiel nyamo 150 kilos tiuse at 200 mano trees mitimo go business koro en kikete kata par alwora ma dalani as a fence tree tinwang' kitimo forestry ken kod business mind mari koro sama wapidho yien wapidh kwang'e ni wapidhe nang'o kik wapidho apidha yien pidho yien ok nasijwa biro timo ma ipidho yien manwang'o pesa kosipidho apidha yien ma mondo obedi puodho kanyo nitie yiende moko ma nikech time nikech aringo nitie yiende moko minyalo pidhi dho pi ok yien te minyalo teri dho pi nitie yien ma kinyalo pidhi aora kech obro tuo aora no gik moko kaka eucalyptus Yes. ok ber kipidho aora baucha to nitie yien moko mane kiwuotho chon tinwang'o ka jonyuol opidhi aora kaka jamna aparo nung'e jamna Yes. jamna en kodongi aora tineno kogolo fruits go ang'o jomosechamo jamna ng'eny to ok oketh aora koro yien kaka jamna no kipidhi aora inwang'o ka odhi maber gi yien mamoko mang'eny then nitie yien ma koro be inyalo pidhogo i compound kata i puodho goduma karachiel Mane gima samoro jopiny wacho ni napidho yien ma kama to kethona lowo. Apidho ka to gini kadok pidho kata mana cham to koro gini nega cham. Otieko mbolea. nawinjo ka gipenja i radio Ramogi last week aparo Yes. eucalyptus dakipidh gi cham karachiel kech omadho pi oketho lowo to leaves ne ka bende kolwar i lowo nitie gima waluongo na allelopathic effect leaves ne kande nitie sum moro ma Ite kolwar i lowo tineno ka koro lowo no Tuo. ok ber neno kotuo to bare koro yien kaka eucalyptus ok ber kipidho kumidwa pidhe cham emomiyo nawacho ni gik moko kaka woodlot go nikech eucalyptus is a woodlot idwaro kamoro tidhi en ng'en ka ok abi pidhe cham ma dwaro mana woodlot mara biro gole timba gi kadhalika koro kanyiye mabor ok mipidhe cham yien mipidho go cham gin agroforest trees ma gimo kaka Grevillea inyalo pidhi terraces tinwang'o ka kipidho cham tinwang'o ka cham timo maber gimo kaka kaliandra dhok nyalo chamo akeno nyalo wacho gi nango dholuo but ji ong'e kaliandra ka wuoye jopith ong'eyo dhok chame to be omedo nitrogen e lowo puodho yudo koro nitie yien mamedo nitrogen e lowo to cham chiayo be chame to omedo nyaka rotuba ni cham ipidho e puodho ka koro agroforest trees go ber kipidho gi cham lakini timber trees emomiyo apogogi ber kipidho